Buch jopiny chakore sani wawuoye ng'anyo mar jolony mag laboratory kata laboratory officers mano gi dho ngere to wendwa modhiale Nicholas Odipo men jakom mar jolony mag laboratory kata Kenya National Union of Medical Laboratory Officers. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Odipo, ang'o modhi e ng'anyo? Erokamano kuom gwel migwela godo kaendi. Wadhi e ng'anyo e weche ochiko manyocha nwaketo e mbele sirikal mondo sirikal otimnwa. To gin weche ma wasebedo kwa wamanyo kata wakwayo sirikal mondo tim. Namba achiel, nitie gimiluongo ni recognition agreement. Riwruokwa ni ne olose higa mar 2018 to nwasebedo kwathembo kode mos matin to e higa mar 2021 nwa oro kwayo ne sirikal maduong' to gi sirikal mag county mondo ogonwa sei e recognition agreement no ero. Kochakore higa mar 2021 nyaka kawuono higa mar 2024 sirikal osebedo ka tugo kodwa kendo gimiyowa bathgi, ok gidwa wach mar recognition agreement no ero. Recognition agreement no ema miyo seche makoro wadwa dhi bedo gi sirikal piny to en obedo kaka formal agreement ni koro ging'ewa gitambowa kaka wan joriwruok mag jo laboratory. En mana yango winjruok. En yango winjruok. Nikech ka koro ing'iyo jowa mamoko kande gin gisechako gima waluongo ni collective bargaining agreement. To ok inyal timo collective bargaining agreement ka ok oyangi. Namba 2, nitiere jok mane sirikal ne ondiko higa mar 2020 maka diere mane corona nitie. To jogi osetiyo. Jogi nokonyo piny ka piny ne nie mudho. Piny ne winjo matek. Ma kila ng'ato kuma moramora ma ng'ato ne nitiere ne ok ing'eyo ni kata na kiny inyalo bedo mangima. To jogi noketo ngimagi e kind akuru gasumbi nikech corona ne en tuo manyien ma ne onge research moramora, nonro moramora manotim mong'e ni to gini ang'o makele to otimore nade. Gik maluor nonro mag tuoche te. Koro ne nitiere ng'eyo matin e wi corona. Lakini jowagi nowacho ni wan kaka wan jopiny mabe wa jo Kenya mohero Kenya wabro keto ngimawa e kind akuru gasumbi mondo wadhi wakony Kenjwa kwagore gi tuo mar corona. Ne gin ji 8,500. Nyocha ka higa manyoro higa mar 2023 nwadhi e bunge, mano bunge mar Senate to gi bunge mar National. Wadhi wuoyo kodgi, wawacho negi ni jogi eki ok wadwar ni sirikal othichgi oko. Nikech mane mpango mane sirikal ne nigodo. Ni jogi ka contract go rumo to thichgi oko gidhi dala. Koro kaka wan joriwruok nowacho na pana. Wan gi nok mar jok ma jotich mag jothieth. Kaka wan jo lab, wan gi nok saidi. Koro wado wang'iso gi seche ma koro tudwa keto jogi eki mondo dhi dala. To nok be wan godo. Udwan watim nango. Jo piny udwan mondo bed nango. Nikech jo piny gin gi ratiro margi mar yudo thieth. Okay. Ma pend chik mar Kenya oketo. Koro ne giyie kodwa ma giwacho ni ma wadhi ketho ne jogi nikech jogi nobiro konyo Kenya ka Kenya ni kamarach. Mano mar ariyo. Mar adek kapod awuoyo mane ewi jok ma sirikal onego bed ni kao gima luongo gi dho ngere ni permanent and pensionable.
nitie jok ma ne nondik gi organization miluongo ni Global Fund. Jo Global Fund gi eki nondik gi higa mar 2009. Gisebedo ka gitiyo e contract kuom higni 15 ma ratiro mar chike mag ndiko ji tich miluongo ni Employment Act otamore. Giwacho ni contract inyalo renew mana dichiel. To kise renewe mabiro mar adek ok onego bed ni renew to ikete e permanent and pensionable. Koro jogi ratichgi sirikal oseketho nikech gisetiyo e contract higni 15. Konyocha nwangiso gi napana. Jogi gin dhano 114. Jogi nyaka rwaknwagi e permanent and pensionable nikech en gima rach ni ng'ato osetiyo higni 15 tidwa ni nyise ni mondo odhi chal ka gima idwa ni mondo odhi yueyo machon iluongo ni early retirement. Mamano ok gima ber. Mar adek, nitiere cohort marwa nikech wa joma opogore opogore. Nitie joma otimo certificate, nitie joma otimo diploma, nitie joma otimo degree. Koro SRC diere mane loso weche mag osara wan gi gima iluongo ni risk allowance. Ne giweyo jowa motimo degree wi wacho mar osara mar risk allowance. Koro wasebedo ka wamanyo yo makaka jogi eki inyalo chul pesa ni nikech ji te matiyo e thieth yudo risk allowance no. Mak mana jowa motimo degree gi eki. Koro nyocha no wasendiko negi, nwakuongo andiko ne SRC onyisowa ni hapana, gini eri nyaka udhi ka Public Service Commission. Nwadhi ka Public Service Commission. Public Service Commission odwogo gini ne jo thieth ma Afya House mondo koro gi advise kaka pesa ni onego beni chulo. Nyaka kawuono gitamore, kendo gitamore kabisa. Mar adek, mar ang'wen wan gi nok mar jo lab e Kenya te. King'iyo e pend chik mar Kenya ma 2010 article mar 43 43 wacho ni ng'ata manie e Kenya nigi ratiro mar yudo thieth. Ten thieth makare, ok thieth athietha. To thieth ni en gima waluongo gi dho ngere ni holistic. Ma kidhi ni dhi thiedhi to nego bed ni ka daktari neni, titeri e pim, tidok ka daktari, idhi ka jo nurses kande, to idonje e kar yath, tidhi dala. Mangiso ni osiptal mora mora mar sirikal, kochakore go osiptal mapin mar dispensary, nyaka osiptal maduong' mar level 6, onego bed ni obedo gi laboratory ma ng'ato nyalo yude pim. Tiyudo ka e kinde masani piny ochiew, to pod iyudo ka nitie jowa manyalo dhi osiptal tithiedho gi wich ma ok opim. Mano gima luongo ni juok, nikech daktari onego bed ni seche mothiedhi to ng'eni to thiedho ang'o kuomi. To ng'eyo mong'eyo ni thiedho ang'o kuomi, jalabe ma nyaka wachne ni gima kama ema timo ng'ani. Koro wan gi ywak nikech dhano ok yud services gi eki. Wadwani mondo jowa ma jo Kenya ochak yudo services gi. Ewi mano, kuonde ma lab nitiere, iyudo kaka level 3 ema koro gichako keto e ginene ma iluongo ni health center. Iyudo ka giketo ng'ata achiel ema tiyo kanyo. Ng'ani dwa neno jotuo madhi 50. Owach ni nitie malaria kaka gwengewa mar Luo. En malaria endemic zones. Mangiso ni malaria ng'eny.
ma ng'ata mobiro osiptal ka nigi liet to pim mokwongo monego bed ni pime godo en malaria. Koro kiyudo ji 50 mang'iso ni idwa ji pimo ji 50 malaria, wan dhano waol. Koro iyudo gik kuma jok mabiro mochien mogik goeko duoko mag dhi yudo ok onyal bedo opogore gi duoko mag jomokwongo ka. Watemo wacho ne sirikal ni hapana, kar keto ng'at achiel ni dwa neno ji 50 to WHO wacho ni minimum ma ng'ato onego bed ni neno gin ji 30. Miwa jogi eki mondo at least dhano ogandawa ma jo Kenya oyud services ma quality. Ok services ma iluongo ni bora huduma, to en huduma bora. Yes. Koro mano nyocha ne wasechako wacho negi. Tiyudo ka ogandawa mag jo counties, governors ok dwa winjo mago nikech health notere counties. Iyudo ka seche ma ng'ato lando nafase mag tije, tiyudo ka lab county no ero en kata gi labs madhi 20 kata 30 to lando nafas 3 kata nafas 4. Koro ipenjori ni to ang'o miyo madhi timore kama, mang'iso ni governors o neglect jopiny, ok wan. Nikech sama wawuoyo kamaendi, wan ok wawuo ni wamanyo ne jowa tich, wan bende wang'eyo maber ni jopiny safa. Jopiny dwaro services mag lab gi eki. Namba machielo, namba 5 nitiere gavana ma Kirinyaga. Ne oriembo jowa tich higa mar 2019 to waseyware kode e yo mang'eny. Wan kode do Public Service Commission kanwadhi kuome mokwongo nowacho ni jogi ne ok oriembgi e yo makare. Koro ne gidhi giwacho ni jogi mondo duoke tich. Waiguru wacho ni ngam ok na duokgi. Ne gidhi e doho mondo doho oyang negi kik giduok jogi e tich. Koro en wach ma wasebedo kwayware kodgi e doho kuom higni 4. Koro sani wawacho ni hapana, wase ting'e katong' ahinya. Waseting'e katong' ahinya. Jogi gin jo Kenya, ok gin jo oko. To ok inyal bedo ni jok miluongo noweteni itimonegi kaka Excellency Waiguru timo ne jogi eki. Nikech en kum ma Waiguru temo kumo godo jowa gi eki. To ne gin ji te manodhi e ng'anyo, to ng'anyo no ne en ng'anyo mane wawacho ni legal and protected. Nikech seche ma wasebiro iri, chik owachonwa ni mokwongo wawacho ni nitiere shida. Koro kwasewacho ni nitie shida to onego bed ni duokowa. Kasto iluongowa wabet piny to wakuodho wach, wapenjore ni to shida ni eri, chandruogni ere kaka wadwa tike. Koro in iwacho mari, wabe wawacho marwa. Chal ka mino nengo. Koro wamino to wagik to wacho ni maendi e kuma chope. Koro jowano oluwo yorego te. Mogik kuma county government ma Kirinyaga ne otamore. Koro ka gitamore, ang'ane gitim mar 6 gidhi e ng'anyo. Mar 6 en county ma Nairobi. County ma Nairobi ne ntiere jok mane tiyo e ginene NMS, ilo Nairobi Metropolitan Services.
mane Mbadi, General Mbadi ne nochung'ne. Ne kane Gavana Sakaja ne bi donje tich, to wawachone ni jogi ok onego bed ni gidhi dala, wadwan mondo ondikgi te. Wagone erokamano nikech ne ondikogi thothgi, lakini nitiere 20 mane ok ondiko. Koro mano ema wadwani mondo ndik mago eko mondo koro wawere kode. Okay. Machielo en wach mar insurance. Okay. Yes. Insurance e pend chik mar Employment Act wacho ni employer onego bed ni ng'ado ne jotije gi insurance. Nitiere diere moko 2015 kata 2016 SRC nowacho ne county governments kata employers mondo omany ne jotije insurance, ma kopo ni gibedo matuo to inyalo thiedhgi. Wan gi counties modhuro motamore kabisa ni ok ginyal manyone jog gi insurance. Okay. Ne omigi option mayot ni nonego bed ni gidhi NHIF, to NHIF miyowa gima iluongo ni comprehensive cover, ma kidhi osiptal to ok ni ichulo ni siling 2,000 kaka jo NHIF tiyo ne jok machulo ga siling 500 kande. Okay. Lakini sani iyudo ka ing'adi pesa e dwe ka dwe, to kidhi osiptal ting'isi ni NHIF no onge. Koro wadwani mondo omiwa comprehensive medical cover. Okay. Ma ka watuo to wan bende wanyalo yudo thieth. Ing'e nitie samoro ma watuore to gik matuoi ni ok inyal thiedho nikech nengo thieth tek. Kata mane ne osiptende mwatiye mag sirikal go eko. Kidhi bedo matuo, bang' dala adek 4 ibro yudo ka idhi chulo bil mar siling 15,000, 20,000. Yeah. To samoro ni onge gi pesa no, idwa timo nang'o? Okay. Chuni ni nyaka idhi e hola. Okay. Maraboro, ang'iyane Maraboro. Kicho dong' 2 ga kende ka sukuru wachako donjo e gigi achiel kachiel, nikech aneno kulero gi kato gichalo mana mek lakteche miluongo ni clinical officers, lakini kuongo tieka ne maru monde. Maraboro. Koro Maraboro. To kata ka podi manye kamanyo, waduoga ne mar 5 gi mar 6 ni. Kirinyaga